Anyuola mar jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno chiewo kod lit bang' tho mar minode. Dalmas Otieno ma minode nyotho Otieno mane piny orugodo kawuono. Mama Jane Otieno ma ong'ere gi nying mar Nyalego, familia mare wacho ni owito ngimane bang' tuore kuom kinde machuok. Mama Jane owito ngimane ka jahigni 67 ipare kuom lony mare weche mag siasa kendo ng'ado rieko e weche mag siasa kod telo. Sigande e paw siasa irango kowuok e kar chung' od bura Marongo kod e rang'iny mar Kenya mangima. Jakom mar komiti matayo chenro mar ik mar David Osianya oyango ni ik mare ochan ni biro timo tarik 2 dwe manyien e dalane mantiere Kangeso e sub-county Marongo e kaunti ma Migori. Oko hocho makenene familia mar Dalmas Otieno. Wadhi mbele nyakoro